An gi penjo moro nomulo kapok okang' ibiro. Umulo kaluwore gi ma Dr. Mark Matunga ma bende wan godo to ka owacho ni piny ka ji timo ng'anyo ji nyalo dhi apisi moro mar piny owacho to giwacho ni wadwa tero ywak marwa ka. Ang'o momiyo ka wang'iyo piny Kenya ka to chal ka gima obila temo geng'o ne joma dwa tero ywak gi ahinya mondo kik gichop kuonde mamoko. Ang'o matimore? Luoro bedo kanye? Kendo ing'ene ng'anyo katibo yie. Kendo owacho maber article 37. To section 5 be wacho ni police be nigi ratiro mar rito property. Ing'ene Kenya ka nitie jo maundu, nitie joma kowacho ni ji dhi ng'anyo giuso kite kacha 20-30 bob. Gin gi ji ting'o kite, ji chako rocho weche mag biashara. Mano e gima rach. Mano miyo polise gore. Kada en ng'anyo moro itimo US mome ji iting'o placards, ondiki gimoro kacha, wan wadwa gima kama, to en gima itimo to ji orwako uniform. Ni neno kotime South Africa. Kenya ka nitie ng'ama orwako kata mana gige jo Azimio, onge. Ji ok inyal ng'eyo ni maja kuo kata chalo kaka kanisa. Nitie joma beyo, nitie joma richo. Lakini kano kango gini serious gi maandamano magidwa timo. Girwak ne jogi uniform, gindik mpang gine moko maber mondo ikto ji oting'ating'. Onge polis mabrogogi, giwuotho udhe ndara yo mayot. To jotendgi ok ne okango gin ei gari, to jomoko wuotho gi tiendgi. Gin be makira maka lwetgi kama, ing'ede ka sama gimakore kaka jotelo kango mako lwet jakom, Kalonzo momako kacha, to ji wuothoudha kama. Onge polis mabrogo jogi. Koro gin gima gitimo ni gin gibedo ot kucho, gimadho chae, to gigo simo no nyango, kata wamboi moro kamoro, to ginyise ni useyudo ji. Koro wuoguru oko, jogo go uru kabisa. Koro gine kagisa na kochwakore kocha, tukuka giwuoke ot. Omulo. Koro giwuoke ot ma ova koro kange mutingo. Omulo inisemi joga mipange gino. Omulo. Ok manyisi nikech ana se participate kate maandamano. Ingeno kango pok anene maandamano. Ane nasa. Kani go watiagas. Ang'e gima timore ground. Koro en ng'anyo ma nyaka obed gadier niya. Ng'anyo kaka winjo Dr. Mark Matunga wacho. Ng'anyo nyaka bed gi gima udwa achieve. Ang'o mudwa achieve? An ing'ena se penjo. Ang'o ma gidwa ni gi achieve? Weche at the end of the day. Weche ariyo abro duoki. Mokwongo. Gik ma omulo